Jatend piny William Ruto mabende nogai mar UDA kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga otayo romo mar aput mar duond buche ariyogo e kar jot mar jatend piny kata State House Nairobi. Romo makamano oyuor kod jokanyo mag duond buche ariyogo kama oting'o jalup jatend piny Kithure Kindiki, jalup ogai mar ODM Abdul Swamad Sharif Nassir, jakom mar ODM Gladys Wanga kod nyawadgi mar UDA Cecily Mbarire, jagoro maduong' mar UDA Hassan Omar gi jagoro maduong' mar ODM Catherine Omanyo e kind jotelo mamoko. Romo makamano biro e kinde ma siasa mar zoning osebedo kagore ahinya e pachoka ka moko kuom jokanyo mag ODM dwaro mondo mi duond bura mar UDA kik chung jogegi e kuonde ma ODM nie gimbi. Understanding the chairpersons of our and we are well, of course.